Kane waloso singowa. Wachne lich kuno sana. Kawabedo kodi wuod Obong'a ne puonja weche puonj lilo. Puonje rieko. To kata yo Mombasa poni donge wadake gi jaherana. Nyaka ibich jewa bae. Nyathi mong'eyo oya dusa mana gi twech ma ji gombo. Eh. Hey, lich. Iluongo kacha ni Atiz nyar Kowino nyathurgi bu nyathurgi punde kacha taratibu kod wuon Bena biro kacha koro mogi machopo e kinde no makoro wadwa winjo weche manyien kacha gibiro nwa dimba kendo giwuok e kor gwenge ma opogore opogore kacha tok weche manyien adimba kacha Oguja Kamolo biro donjo kod chenro mar mos gi tich nyaka ang' saa achiel odhiambo kichako iyudo weche kendo kata chenro machielo kod Fredi Janam chenro mar ang'icho welo en saa 10 mar odhiambo. Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Kisumu kama wayudo ni jago moro ma bende oyang nyinge kaka Hannington Raburu Juma okawo ngimane oko owuon bang' lwar kowuok e orofa mar ariyo mar Lake Basin Mall kama bende nitiere apisi mar bad migawo mar choko osuru e pacho kae mano KRA kaunti no ma Kisumu. Magi oyangi kod duol mar KRA. Kaluwore kod joneno, jagono noriembo nyamburko mare owuon nyaka e kar timo ohalano mayudore apaya ma Kisumu Kakamega kendo chungo nyamburko mare no kanyo. Bang'e nonyiso chuk dar ma kanyo ni wuode ne biro kawo nyamburko no bang'e kendo ne owe ofungu ne mar nyamburko no ne chuk dar. Wachore ni bang'e ne ochikore kowuok e orofa mar ariyo kendo wito ngimane kanyo kanyo. Ka lipot yango ni motelo ne mano ne olimo apisi mar KRA ma bende yudore kar timo ohalano ma Lake Basin Mall. Bang'e obila nochopo kanyo kendo kawo ringre jagono. Komachielo en ni duond bura mar Jubilee oyiero Fred Matiang'i kaka jalup ogai mar duond burano. Kuku mar duond burano osidhe kaka jalar kom mar jatend piny kod otiko mar duond burano e yiero mar higa mar 2027. We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition, and on top of that we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate. Komachielo kapod wantiere wechego mag duond buche bende en jalup jatend duond bura mar ODM Simba Arati olando ni duond bura mar ODM biro bedo gi jachung' e laro kom mar tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Arati